Nejaneno mara Rembo TV. Karibu kendo di chima chelo. Kawuono en tich abich. Makendo wakelo ni program mana ma kawaida mar mane ok ing'eyo. Mana Rembo TV. Janeno mara Rembo TV kapok wadhi mabor kata kapok wachako. Pile aroga chako ne who sponsored, who did that. Rembo TV and tiere joman tiere kanyo tiere kachicho films production and ZP production. Pile wakelo ni kata kuponi in code production mora in code any coverage, live streaming or all the stuff inyalo kelo mana Rembo TV for the best performance. Mana ka wadhi mbele kawuono wan kaendi kod wendo miluongo ni Kelly. Mano ang' nonyiswa nyinge gi ng'ama en gi kaka en ka wadhi mbele kod twak e chenro mar mane ok ing'eyo. Nyikora mogi ayogo kama untieno nyinga iluongo ni Ezekiel Kelly Odongo to nyinga mabende ong'eya godo mbui en Kelly Inspiration. Koro an atimo weche mag puonjo oganda kaka idak to kendo jiwo chuny ji mondo mi ji otim gima gitimo gima ino. Bende andiko buge sani kora 4. Mokwongo iluongo ni Seeing Beyond the Obvious, mar ariyo iluongo ni The Cost of Becoming, to gi mar adek iluongo ni Wisdom from the African Proverbs, morieko moa kuom ngeche mag piny mar Afrika. To kimogik iluongo ni The Practical Ways to Overcome Procrastination. Mano gima kora timo. Karibu sana nane Kelly. Kero kamano. Mailuongo ni Rembo TV. Aneno. Ber mar mondo mi igonwa ambaka mari Kelly. Ing'eni mondo mi ibed ng'at ma inspire ji kata ma jiwo ji. Yes. Kaka let's talk about marriage or real life. Yes. Okay, en tich moro mayot. As a result, nitiere gima nomiyo I come into that. Yes. Gima notimore momiyo mano biro. Okay, gima notimore mano biro mokwongo gima na en gima kaka nadak. Kaka ne aretina nabedo gima mochochni kabisa. Nikech iro kan nonyuola to kachopo gimoro class mambele kanyo eka kuri nyisa gino manotimore kind minwa gi wuonwa. Minwa gi wuonwa ne owere ka minwa ne in gi ichna e dweche diwa dweche 7. Koro ne gichwanyore to wuok moweye. Kodhi oweye to nikech stress mane en godo odhi anyuola kapok atieko dweche 9 e ich. Koro kaluwore gi chik mar luo ni kopo nono ne ng'ato osenyombo, ng'adichuo osenyombo motero dhok, to koro nyithindo meke eka wuonwa nodhi oma odhi bedo koda ma koro dawa ema nodhi bedo koda. Koro an adak e lwet dawa to en chandruok motimo nduoko nikech odhi ogo male kuchiem ma samoro male kodhi goyo tidhi kawo oboke emidhi gero matidhi keto ni soya bo oboke no ginyuka moro kanyo mimadhe kutieko tidhi kawi udhi dala. Yes. Koro mane gima madhe dago ngima ma chandruok ma wechena makwongo raka klas 5. Iya. Koro minwa cha modhi onyuom kamoro nono wechena ema nokwongo nyiewo. Achako kwongo neno minwa monyuola ni kaja klas 5. Koro chaka beda kamano to ka nadongo are tinna to nitiere gimoro mane chiko ng'isa kane yawa. Ando ngima na nyaka pogre. Gino nasik bedo ka ng'isa asika winja ni yawa. Nyaka chieng' moro atiye matek mondo ngima no pogre. Koro yudo ka e familia te ka olor sikul to ne ng'atno kiotang' report card ne ni repeating class what ane mana bedo ga promoted kende. Ane mana yudo ga ni mag promoted. Kendo skul no kaleo nega. Kuro dhiadhia kamano makata kuro adhi machuko atieko primary pasta mama dhige secondary abedo kuna liedo mikachwa kana jaka bondo kasepul chiro mikai. Kuro mikai kanyo kuro liedo kinyosi liedo kanyo higa chien. Kasto kuna winjo ni father moro mar jo Catholic kawido mona sombi ochako sikul miluongo ni St. Erikam ne kawo nyithi kiye dhi somo kuno nono kanyo adonje secondary adonje puonjora nono. Jaka form 4. Yes, jaka form 4 abedo kanyo higni 2 sikul ochako gore piny kaluwore ni nyithindo ng'eny kaka ji chiembe onge nikech kanyo nyamwa kuno marach. Yes. Kanyo makora hai kuom ng'wono mar Nyasaye achako adhi ober secondary school kure makora adhi achikodo to keno adhi mbele adhi Kenyatta University makora timo weche mag ohala iluongo ni BCom. Koro e university ka ema koro dafwenye wero na mar wuoyo. Chondo kana wuoyo to ji ne fwenyo ga na wuoyo ga mamit samora moro ji ka wuoyo to dhano amoro ga ji. Nigo comedy. Yes, kuri gini ya ochopo kama koro nakia nikech jomoko ng'isa na nyalo bedo comedian, jomoko ng'isa na nyalo bedo journalist, jomoko ng'isa na nyalo bedo jasiasa,
jomoko ng'isa ni nyalo bedo gina ne anyalo bedo pastor. Koro nochopo kama ko weche rudore ma koro an bende koro akia gima da bedo. Koro gima koro de konya to e university ka ema darade gi ng'at moro nobiro e university biro wuoyo kodwa. Ng'at iluongo ni Apostle Eric Israel Okere. Nano ko ket poster kanyo nobiro wuoyo about how to change Kenya 10 ways in 10 years. It's a very powerful topic. Wadhi anena. Koro kanyo kadhi awani a conference. Nadhi kanyo ke suche no chalo gi pilo le mumba. Okay. Koro kadhi kanyo to wuoyo to kendo kana fanya ne pastor. Koro ngani kaka no wuoyo gimoro no ngisa ni I want to speak like this man. That was my turning point. You are inspired. Yes. Mano is the same day manamwa that was in Kenyatta University. Mamwa na Omera. Kwa chakore ka wuno kaka ngani wuoyo ni nyaka wuo kaka ngani endi. I didn't know what it was. Kuro through interest hapa na pale achako develop mos. Yes. Kuro no develop gina ne club moro Kenyatta University nguli I motivate. Kuro I motivate ka ndi mana club na dia join no wuok university to wadi sikund wadi wuok nyithindo wadi inspire nyithindo. Kuro no ka school mwadhiye niluongowa nikech wuoyo na mit. They will call us back because of kaka na wuoyo o kaka ne jitelo wuoyo kaka ne kuro no wadhi kuonde mamoko mang'eny wadhi kamano fa kuro nyaka beniti gimoro ka kuro nachako bedo gi interest amara wuok university tadhi manyo skul moko gidhora giri mondo miyo wuok nyithindo kata nono to nikech kuro kaka nan mana rwako achalo jadhier kuro kata ng'at mana miya thuolo mondo wuo nono onge bana kana chakore ma kuro tokeno achako amane koro gima timore adwa dhi e mbui. Yes. Makoro achako dhi e mbui ni kata simu ng'ina onge koro mar otimore higa man. Makoro achako dhi e mbui. Mbui achako dhi 2018 nyoroka. Ka koro toke la sea oko toka sea university natimoga hawking. Okay. Na hawk buge mag inspirational books. Kuro buge mag inspirational book yeki bo play a major part mondo mi olosa. Nikech kuro kana dia kawo buge gi kun maware to nyaka na dia som gimoro mamit. Na dia ngiso customer maber. Buge ni kesomo to ngisi kama chwano ne dry. Kaso oh give me that book. Kama mana kana na usoga buge. Kuro I didn't know in the process mar somo buge gi eki mondo mi dia ngis customer kara somo gimoro takia. In the process kanya mano build the most kasta chako Facebook. Kuro Facebook iriki kuro kana chako na onge simu mar smartphone. Kuro gimana timoga nadhi tadhi akaw simu mar ng'ato to dhi record godo tadhi log in Facebook mara simbe tadhi upload video kasta dhi cyber tachako return gi views adi. Samoro do kata kain mano man angi like 15 views. Kuro kimoro gimane consola gimane miye jipo akwana ni at least dueni awugi je paga biki. Okay. Yes, kuro mara kana dhi mos. Ma bedo gi videos mang'eny makata ng'ama wuoch onge manda. Kasto chimro na kedo video achiel mano the viral mo gi oluongo ji. Mo watch videos mano kwer watch ka. Kaka na chakore. Yes. Okay. Yeah. Makoro chako bedo famous. Yes, makoro bedo celeb. Chimo jako. Ana chimo gi dhoga. Ana chimo gi dhoga. Jomoko gimo gi chimo ga kia. Ana chimo gi dhoga. Mano life history barke. Mano life history. Manyiso ni gik mitemo nyiso ji ni gin gik mise face in real life. Jakom ng'eny gik manyiso jan kiwinjo tok na. Ok adhi asom book moro kasta adhi copy paste. Nik adhi ng'isi gima ne according to so and so no. Anang'isi according to the reality of life. Makata gimbe kidhi winjo. Ti connect dots kuma na mata dieri. Nikech waseneno matek. Kaso kaluwore gi waseneno bende wapuonjore ngima wa kendo wapuonjore ngima mag ji mana around wa. Mano. Mana ka koro wantiere kanyo in real talk. Sani ndi kuma Kenya chope ntiere challenges moko mabende imbing'eyo. Yes. What can you say when we talk about now Gen Z generation? Actually, back then ne ok ong'ere ahinya. Ang'o mano ka men sani koro Gen Z ong'ere makoro sani wingi kana grafted. What do you think in the next 5 years? Yes. Kopo ni pinyo medo bedo kaka koro Gen Z mantiere sani ni. What do you say in that? Ing'eni Gen Z ong'e nikech Gen Z ong'e nikech ineno ka nyithindo kaka an ng'eno kan Gen Z. Ng'eyo. An millennial. Iwinjo? An millennial motegno kabisa. Okay.
Koro ng'ino ka wan diere mane wadongo, ne wadongo mopogore. Nikech wan nigoyi kaka bule, igoyi e skul tigoyi dala. Iwinja? Ma samoro igoyi nikech ogoyi to kiywak. Igoyi. Iwinja ng'ini samoro be kogoyi to ywak tigoyi ne ywak nang'o. Iwinja? Koro sikul kende ne goyi ka debe. Koro gocho mane goyowa godo kaluwore gi upbringing mar samoro nyalo bedo mager matin. Ne wabedo gi attitude moro ni samoro kata ka gima timore marach to kiwuoye nikech ng'ama duong' osewache kendo osewache en gima dhi mbele kuch chonge. Koro mana attitude mochopo nyaka mbele kama koro wadongo tido ka gima koro malich diwachi onge. Iwinja? Kasto mar ariyo iyudo ka diere wa mane wasome jok mane olwar mane drop out of school ne ng'eny. Iwinja? Bas iyudo ka generation masani endi gidak e generation ma iyudo ka samoro chik bende odhi ojologi. Miyudo ka gin thuolo mar wacho gima gidwaro, gin gi chir mar wuoyo kendo mar wacho chunygi. Alafu ging'e chikego. Kasto chikego be ging'eyo. Kasto ng'eny gi sani osomo nikech sani king'iyo Gen Z go te onge ma odrop e primary school. Ng'eny gi ni form 4 and above, which was not the case. Ng'ama deal godo tek mogik en ng'ama riek to nigi thuolo. Nigi freedom. Yes. To ng'e hakine. En gi thuolo, en gi time to riek. En gi time to riek to onge gimoro. Ng'ano ng'ama deal godo tek marach. Koro Gen Z is very powerful. Makata sani endi koro wayueyo nikech Gen Z nowuok oko. Emomiyo ka koro weche nodhi timore ma koro iyudo ka gik moko loki e sirikal ma samiyo sani koro ji nyalo ling'. Otherwise gik moko dodhi marach moloyo. Yes, to koro ng'eno Gen Z nigi advantage mar time nitiere, teko nitie, rieko nitie. Gima gionge godo en pesa to gi connections. Iwinja? Koro gan gima nyalo nyiso jo Gen Z niya, energy mineno nitiere ni can be channeled the right way. Teko magingo ni inyagone oula mondo dhi kama ber. To rieko gi teko ka kogone oula to ketho ng'ama oting'e. Iwinja? Yes, king'eni ng'ama riek to teko bende in godo, to thuolo bende in godo, to gigo kogone gi oula mondo tim the right thing, oula no biro ine mamuomi wuon nikech ibiro tiyo kode mondo nene ma koro kochopo kama. To koro katambe abiro kengora, tidhi kengori, imanyo nyiri, imanyo chuo, tidhi ole teko no. Iwinja? Idhi kengori, imanyo drugs, tidhi ginene ni wan wamuodo ring'o ka lakwa pod nitie. Tidhi ketho ngimano. Kasto chieng' moro ka teko no dok piny, tidu ka gima ne timo kode onge, kasto koro chandruok bedo jangita nigi dende nyaka tho. Koro gima nyalo nyiso jo Gen Z niya, rieko nitie, teko nitie, thuolo nitie. Kama koro wachope ni wagolure pachwa ni nyaka warit mana mondo miwa. Wabedi gi paro moro ni an to dala osang'o. Makoro kata koro jola tamba timo gimoro. Mane. Can you tell ng'ani Kelly adier mantie ne generation ma kawuono wantiere kaka ji pidho nyithindo kaka ji jolo nyithindo tinegi opogore kaka ji ne dolo nyithindo chon. Sani nyathi bo chwado to chung kodi openji kata nyathi ko chwade school to duogo onyiso janyuol ni ang'o momiyo tich ng'ane chwada to janyuol ting'o mana tiende dhi ang'o mi chwado na nyathi. Is it the right direction? Ingeni ya untie kama wainyore go gima timore ni nyaka bedo right direction nikech ing'eni hera machon tinde onge. Chon nyathi en mar community ma iwinjo kata kiwinjo ni mani owadu moro chwado nyathini kata owad gi babu moro chwado nyathini ting'eno chwade gi hera mar kaka nyathini kaka nyathini o discipline. Tiro ka tinde richo dhi omedore kendo jende ke omedore. Ma ok inyal gombo yie ni mondo ng'ato odhi opunish nyathini kech en odhi punish as a criminal, in the punish as a father. They are two different things. In the punish to in and punishment, to in and correction, to them and rehabilitation. Iwinjo matimore. Koro mano gima nyaka ibed king'e ma nyathini chutho kaber. To kik iwe kaka leo kukuchuchonde ni ng'ato goe kabul kasto ibiro ng'isi pinyno lokore jatelo. Jomoko biro ni marach mako nang'o thuolo ni samoro onyalo chopo kuom nyathini to nyalo dil kodi marach. If the devil cannot attack you directly, he will attack you through proxy. Ng'ato moro machiegni kodi mako affect. Koro mano momiyo nyaka kari kuom nyathini kaka gweno
makarore kuom nyithinde mondo protect gi. But in so doing, gima nyaka ibed king'e maber niya, discipline kuponi giwere gi wuora athiany, to bende biro muomi. Nyathi kik iwe disobey e odi kaa. Nyathi tungi ti e odi tineno nikech ni here. Nyathi tungi mineno tino, ine biro kungo chuoyi godo kaka pok odhi chuo godo ji oko. Koro tur tungno e sa maber. Okay. Yes. Mana kamano nyikwara moga jong ma jonenwaro mar Rendwa TV. Pod wan kaendi kod Kelly mabija ndik buge mopogore opogore, inyalo dhi kanyo bende inyalo search Kelly kamoro amora, inyalo follow mondo ing'e ni gik ma wawacho awacha gik ma waparo koso wacho gigo mantiere. Kamano. Mana bang' break matin ka waduogo kendo kapod wadhi mbele kod Kelly. Erokamano. Kelly mana kamano. Yes. To Kelly. Indiko buge. Yes. Kendo sani koro ine kategori moro mar anyalo ng'ini celeb. Yes. Yes, yes. Challenge mane masani koro ikala e bedo celeb ni kaendi. Ang'o minyalo wacho inyalo wacho ni bwana nyaka nobed kae en gi kama. Ing'e niya, nyaka ne jing'e. Remember ni nitie ndalo mane ndiko bedo celeb ok yot. Yes. Nikech gimomiyo bedo celeb ok yot. Iyudo ka bedo celeb ni ji nitiere kidieny ma giseketie. Yes. Kendo nitiere migawo, nitiere kama giseketie ma gidwa ni idagie. Yes. Ma ka gine ni kama gidwa ni idagie no. Yes. To ibiro winjo kichako lando ni rumo kama tiang'. Makorumo. Ibiro batimo. Ni koro in ni kiidho matatu. Tiwinjo maber koro ka teka nikech matatu ka ibedo kama to yato madong Kelly yawo. Tido ka ng'ato chako go video ni tibedo kando gino tibedo kata mar do ng'ano. Koro pretend mano be kindo ng'ato be ne uri yeye. Kasi do ng'ato be biro to insist no dwago kodi picha e matatu kanyo. To koko picha muketo online ni yato pe yato kare. Ng'ato mabe jiu ma ji. Urume ground kama. No mera ni kuro ni samoro bwana. Ing'eyo kamin nyangi michwade madondo chan. To kamin nyangi michwade madondo nyowuoyo. To bochiele mana go gunia kata pera moro kama mesa ma dhi chirie. Ni kuro ni bedo celeb ni mar samoro si sabu ke dhi kujo ni doka kuro bad to maka be onge ba ko nyama go moganda ka. Kuri doka society odhi oketi ni teka ni ni kujijoni. To mano ngiso ni pesa in ko nego beni dak mana kama malaika. Yuji watimo. Yes. Is a major challenge kasto gin ng'at mokia to dhi temo malo gi piny mondo mi onyis gima ji dwaro no. Koro chopo nyaka sama koro ga time kata gimoro marach mondo yud pesa mondo ochope e kidieny madhano seketeno. Waseneno joma nyiri timo ma ido ka nyathi moro ma nyako matin ma jaber malich mane malariany kata college odhi okawo ancestor moro nindo goro nikech kuro kako dengo timo ng'anya ko bed gi pesa mondo los pesa nindo gi ancestor mana ngowa jeduo nindo gi ancestor gimudware no los mondo dage ngima ma ji paro no ma ok onyalo loso gi lwete. Kelly sani ndigoro kaka yi. Yes. Manyiso ni ang'eni I believe in gi family. Yes, and gi family. In gi jogi. Yes. Koro sani ende samoro bende ibaya kata mani town kae madam moro. Bi nya bet gi kwe adier. Abedo gi kwe nekech kwe ka ni obwongo ni to kwe ni kama taka ni kwe ni obwongo ni idhi kamoro moro. Gima timore niya. Iwacho ni ka wuotho gi nyadende moro. Okay, ka wuotho gi nyadende moro wuotho jok mong'e jok mang'e be ng'eny wuotho ga wuotho. Unless kuro no wacho ni kuro ni winji moro midondo. Winja. Chigri wacho ni peja che. Ida was ipeja ni to bag gi winyo moro madondo. Audio yundi sana. Somoni video. Kuri winjo gima timore. Somoni video rie bani moro, telo moro. Yes. Gima dampi moro. Kuri ing'e gima timore. Yes. Gimina no watimo ni nitiere sigingi moko marite. Ma sigingi go kidhi yuko to chieng' moro ilwar ka jitemeni. Yes. Nyisa nena ng'at moro ma ohere pap ni no japap.
ni nogo lando wiba neno eno jakede noyudo ma radi noyudo ma radi eno go diele bel mie time oburo rume ground pio molal kama ingena neno gi nikech kata koro sani endi TikTok yes ngudo ka jiwo koko to kata mondo mi ngato trend o trend na feature moro miduogo jo samoro ngato nyath ko moro rwako law moma gika aya samoro jaber moro donje live gik modwa wacho nyonga kiango gik machalo kamago. This thing are they long lasting ipani what is okay inano ka social media kaka koro let me be specific to TikTok. TikTok kai ipani ogero koso ntie in category mabe oketho koso jok matiyo kode maketho iwinjo gima timore ji manyo celebrity always abiro duoke yo mobidhore nekech mbui kata social media wawacha TikTok nokoro TikTok chalo mach mach ema tedo ni chiemo michamo dong adier maka mach loso ni gweno moro ma wet fry maber dhi wangi kunu maber timuodo jal ma itie mandeke dong adier to mach awendo ni bingini wengo ma mach keth piny winja mach ma roketho sodo on do ngi the same mach ma tedo ni the same mach bende wengo koro kitiyo kode wengo to rach to kitiyo kode tedo to ber jomoko kaka wan gini kama our clients waseyudo TikTok nitiere dhano ma loso pesa e TikTok no the right way to nitiere jogo ma bende TikTok no seketho gi monjao ngimagi gima ji okia niya kaka inene romo sanene kikio ni biro bedo kama nyaka chieng ka biro ka nitoke gina par abiro ka isechako lokore dende isechako timo powe manolwar iwinja gik moko sichako pogore dendi left right center iwinjo matimore nekech kasido ka gik manero ka pod tem ok biro kiseduogo nitie seche moko ma ibiro ng'iyo gik matimo chondo wiyi makuot koro gima ji ng'eny joma tindo okulo wigi ka wi rombo en no ni kaka en sani ne kaka obiro bedo nyaka chieng koro odhi to timo gik moko maganjao odhi olonyore duk owacho weche moko maganjao e TikTok and the rest gimokia niya TikTok wiyo ok wil chieng moro kibedo ng'at moro ma important ma samoro gi wi kori man timo kan ng'ato biro gola chiel biro paro ni godo yes chieng nyoro ka not even nyoro ka waseneno ji adi mose lose opportunities like gik man gi post social media ng'eny wuoyo to nikech dhano par mbele giparo mana sani koro gidwanyore sani ka giwene mbele kucho biro loso mbele jakom gimitimo sani biro luwi kucho luwi makati ngine yes koro manyiso ni jima misuse dhano misuse ten gima ber nyogo kech wan osekonyowa ayaro go penjo celebrity yes inbox ni po marom nade gi juk manyiri ng'eny nyaka maoko modango oliru mana ticket mi bi yawa bi jowa to kare bedo rade bi koro kidhi kucho se pangi kori ni go ma diele wel to iye Kile isede gi ticket didi no pogade yako Anka travel katuneno jowa poka travel but ng'eny to ng'eny magara sani wacho like inano koro kamina ne de wacho kanyo kwa diketo ne wache bwana kiketo bwana ngo acha ni sedi gadi mano no agisi dia ni gima watimo ne nitiere gi sigingi ge moko nitiere gi pila ge moko marite makidhi yuko pila gotelo wa anoka yuko mane yuko pila no kura anoka time ya kwa kunga ne kitu ndika dhano oyo labo biro ndong lakini go mage chung no ngato rudi me say hi you are very handsome can I sponsor your book yes timore mang'eny timore mani koro gimetimo ni how are you challenging no first of all nyaki understand gine kech gomboro wacho iwinja koro kogombi okomini koro ni bedo ni koro ni be wi kuskuru chaki wuoyo ke fuo jaber mano kokiraj no kai be nyasaye no biro piny mos gi kalam gi raba makamano ka be tino medo ko to gibate mane basani endi to oyo sani to beto focus ngik makoma tielo mi puro yudo krang ni odre ngato duani ngato samoro Kelly obiro nyisi ni I'm sending you 100,000 now yes to say all koro banki se kao pesa yudi account yes
Omi now condition. Omi condition. Yes. To kungo oro. O kungo oro custom ya condition. When you say just as friends, and some other local. Ko oro as a friend. Angik mo supermarket ndi ya kom. Such challenges is face. Mago ngeny. Timore mangeny bwana. What do you mean? Timore mangeny. Karo nega bet celebrity challenges to omera ne onge. There's a level of celebrity be manya ki experience is a must. Kada yugi approach ni bwana bed most but we waja no ki famous but in bed most in ka koro ne baba so go number ni mondo ineka ka ibedo famous be ko giboko wati mane ya wakongo pangi ko kichulowa timore mangeny gigi nitie kale ingani many people ngani ji osenyisi bingani chalo pastor igimate mone en pastor igimate mone en pastor en pastor straight your church kata ka chalo pastor okay I'm not pastor per se but ido ka gimate mone en chalo pastor even in the case you're touching lives. Okay. It's a ministry. But ingamo yeah, obviously. Koro you want to tell me pastor no? Go mi yuka penje changini mano a lot of people must say nyisi. Okara. Mange. Koro ingamo arba dikane. Ingana se jokede. Huh? Kanisa be. Ngamo hamungi wajisai. Bas. Imo wari no. Anto antangi wajisai. Bas. Lakini kuri ngene in category 90 ile ka iteleza. Omi acha kuniki kama oro. Hivi ni bati ugo ni kama oro. Wero. Wero kuteleza to nichi kama oro. To gimajio kaogania ni kuteleza eni chode gikuo kende. Hivi ni bati kuteleza ng'eny. Kata mana chamo giwangi no sema teleza. Sema la loa. Jipo gire de kuteleza ng'eny. Hivi ni bati bore. Yes, kur makono nitiere emani koro inge gima yin kasto koro banyo ka kore kungori to gina mbele. Okay. Mana. All right, ka kuro tie ko chenro moro mane oking'eyo kane wan ka ndiko di jadol. Wewe abele jakobo yeni. Jadol keli. Jadol keli na ni kamera. Yes. Alafu news na ngato. Ma bende watch. Inyise labda nikele into inspiration. Yes. Ngomye nya watch Rembo TV. Na Rembo TV kan nya ki watch ki ngata ntiko. Chak manyien. Watch ka cha. Alafu uchangini wo ya. Yes. Jothurwa ngato ka ngato ntiere gi kumo hai. To Rembo TV ni mana ka nyinge wacho ni ma Rembwa. Ma iso ni ma en marwa. Ka endi makuri ng'eyo weche gi kunete koa edo uwetewa. Kuranto gimada kwai makende. Ni kata seche moko iwuok e somo mamoko kande. To duoge Rembwa ka. So keli. Mane. Ako minya launch mogi ka kuro weche. Yes, gima temo ngiso ngata ni ya. You can tell us. Kaka yundi. Weche mokongo kada wacho kaka yuda nyaka jiw dhano. Exactly. Ka jiw dhano yo wachalo kama. Ni mwanda ok diend ng'ato. Ng'amo negene mokwane. In kibira chien to kikwecho to wamiye matumbo moro wamiye ip moro dhi dondo rigodo gima temo wacho ni ya. Opportunities are not designed for specific people. Okay. They're for everyone. Sure. Gimoro moro mitimo no kit mane maino chieng' moro iluong nyingi kama bro mi duong' mane. You dinang. Aneno ang'e mbui gi nying mar Kelly Inspiration, KELLY Inspiration. Kidhi Facebook, kidhi TikTok, kidhi Instagram kamora mora mane ga kibro yuda. Iro kamano buge ga bentiere namba menya do group buge no na biro no na reyo 57 69 43. Nyayo do buge ni soft copy so just start. Kata soft copy kidwaro tidhi kellyinspiration.com. Ti download gi pesa ma fee. Okay. To namba machiwo no mar no na biro no na reyo 57 69 43. Mandi do buge mar hard copy. Okay. To ikengori go. Okay. Ungwa nyako. Thank you so much. Polo mo. Kama na nyeje ren maro Rembo TV kabuono ne one code Kelly Inspiration kane miyowa mbaka ne kata sigande kama osebete nikech mae ndi mane okwang'eyo samoro kuom Kelly samoro nyaro moko ne okanyati wacho ni maja yalo maduong' ahinya kalore kata style ma udro rwakore iwe ni bishop kata kamano erokamano kuom bedo kod nyaka nwachaki nyaka koro wachopo
giko ma kawuono nyaka koro juma manyien tich abich kete mana e Rembwa TV. Ma en duond Onagi, luonga ni Kachucho.